giko mar higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyadendi moro ma ichich ochwo gi pala ma onego maneja mar weche mag omenda kar thieth ma Nairobi Hospital Eric Maigo koro idhi din ne od ang'ech kuom ndalo 21 mondo mi ochiw thuolo mar timo nonro e wi nek ma kamano. Nyadendi no nomake kar dak ma Kibra e kaunti ma Nairobi bang' tipo mar CCTV nyiso tipo mare kane nitiere alwora mar od Maigo kama ne opoye kochikore e wi ohinga ma ochielo kar dak mar Maigo. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Bang' wang' dede mar CCTV nyiso tipo mare alwora mar kar dak mar meneja mano mar omenda ma Nairobi Hospital Eric Maigo, nyade no ma jahigni 16 ma ichich goni no onego Eric Maigo bang' chwe gi pala nyade 25 nyochwale doho bang' kanyondhiye gi obila chieng' tich ariyo. Apisas matimo nonro e wi nek mar Maigo kwa jang'ad bura mondo mi omigi ndalo 21 matimo nonro e wi burano. Nonro moting'o nono pach nyano kane kare kod timo nonro mar nyenyo mar del kata DNA. I do pray for 21 days to enable me to escort the suspect for mental assessment and age assessment. Apisa mar okwach kich matimo nonro yango ni kwayo makama biro kaluwore ni nyanno kodak kamoro achiel osiko dar, kuom mano ok in gadieri mar yude mayot. Bende owacho ni nyanno dipo ka orocho chenro mar timo nonro masani dhi mbele e wi nek mar Maigo. Nyadendi no osebed ka ogeng'ne tesendo bila ma Muthaiga ka apisa mag okwach kich wacho ni nitiere joneno ma bende igeno ni biro chope doho mar golo neno e wi bura makama.